Machik ite. Adwa ni mak parono kanyo mar ng'ama nyalo kawo thuolo mar chiko it ne kuom ng'ama seche moko nitiere kod lit mang'eny ahinya kaluwore kod tho mar moluor Raila Amolo Odinga. Adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e pap mano mar Nyayo National Stadium, kama inyisa ni jafwambo marwa Chris Owino nitiere kuro. Oyawre Chris Owino, anene ka intiere kanyo e alap ma Nyayo National Stadium. Kinyalo mana nyisowa ni to chenro chalo nade? Bende jopiny osechopo kar romre margi ma gibedo piny kaka nopangi, kose podi gimedo donjo e alap kanyo? Chris, Chris. Erokamano Joyce, mana kiselero ne nyikwa Ramogi, wan e alap ma Nyayo National Stadium, kama nyasi mar alam ne ringre ogai mar ODM Raila Odinga dhi timore chakore kar sa 3 mar okinyi. Kanyalo lero ne nyikwa Ramogi, gima timore kaka en ni jopiny ochako ne ochako molo kaka e kar sa 12 mokinyi, kendo jopiny dhi nyime kod donjo e alap ma Nyayo National Stadium kar rombgi. Joman oko thoth, joman iye bende medo donjo, ka arita bende oridi, arita otelne kod jolweny kata Kenya Defence Forces, kotenore kod obila mag majoni, obila mag kawaida kod achiel kod obila mag kanga. Arita oridi mokalo, Joyce, oko mar Nyayo National Stadium kaachiel kod iye, mar neno ni chenro duto odhi e yo ma ohuyanga, kendo chenro duto odhi e yo mopie maonge kod ng'ikruok moro amora, mar neno ni e kinde ma ringre ogai mar ODM Raila Odinga dhi wuok e od bura mamalo, kama ne osebedo jaod bura ma Lang'ata nyaka ne owuok e telo, safar mano dhi chopo kaka e yo ma moriere tir maonge kod ng'ikruok moro amora. Kendo jopiny bende oketo kwe, jopiny biro abira kar rombgi, kendo onge ng'at makelo tulo kaka ne waneno odiochieng' manyoro. Kawuono piny okwe. Kata kamano, chal mar kor lwasi bende ok ber ahinya, nyidho nyidho matin. Kata kamano, nyidho ok otamo jopiny chopo, jopiny pod dhi nyime kod chopo kakae. Jotelo mopogore opogore bende waneno ka osechako chopo kakae mar chopo e nyasi ma kawuono. An kod moko kuom jopiny ma bende oseyuoro mondo gipim wan to gin odiochieng' ma kawuono, kama gidhi paro, kama gidhi lamo ne ringre ogai mar ODM Raila Odinga, mosebedo sulwe e weche mag siasa kuom thuolo malach. Gin ang'o ma giparogo Raila Odinga odiochieng' ma kawuono, kama gidhi timo alam mare? Inyalo nyiso ni iluongi ni ng'awa, to en ang'o miparogo Raila Odinga odiochieng' ma kawuono? O, an iluonga ni Edwin Odongo, an e youth leader mar Ruaraka constituency e chama maduong' mar Eastern and Central Limpopo. O, gima anya parogo Raila, Raila emokelo democracy, inya wuoyo, inya wacho pachi, en emokelo devolution, okelo county, inya gine. Koro jakom odhi, but ato kaka youth leader mar ODM, dak aywag ni Raila owewa marach, nikech Raila owewa e sirikal. Raila owewa William Samoei Ruto. Jo, koro Inyalo nyiso nyikwa Ramogi, ang'e ni sani jopiny ni kod kuyo, jokanyanam kod kuyo. En ote mane minyalo miyo jokanyanam kaachiel kod jo Kenya ma sani kod chunyi kod lit kaluwore kod tho mar Raila Odinga? Gima anya kono jo Kenya gi onagi duto, sani pod wan e lit mar kowo baba. Baba ne en ng'ama ochung' ne ji kendo nok dwa ni ng'ato ohinyre. Koro nakwayo ni waket aketa kwe ka kiny baba ochopo Kisumu, jo Kisumu warwako baba, fujo kik bedi, wakow baba gi nyasi, nikech mae e nyasi mar Raila Amolo Odinga baba mogik. An kod jalo machielo, unaelewa Kijaluo man Kiswahili? Inyalo nyisowa ni iluongi ni ng'awa, to en mich mane ma oganda jo Kenya nyalo miyo moluor Raila Amolo Odinga e kinde ma koro en e safar mare mogik e piny kae? An iluonga ni Brian Owino. An e youth leader ma ODM Nairobi County. Wayudo lit gi kuyo kuom lalo jatendwa. Ne en jatend Kenya, en mogemo lokruok mang'eny e Kenya kae. Koro wan kaka onagi, onego wa remain united. Nitie joma nyoro nosechako gemo tungni. To akwayo, we should mourn our leader with respect. Kata kwadhi Kisumu, we should give him befitting send off. Wabed jomopangre maber, wakowe gi luoro. Kata kwaywak gi chike gi timbe mag Luo. Wamiye luor kwakowe. Mano kende manyalo wacho. Erokamano. An kod Joyce, pod an kod jopiny ma bende molo dhi nyime kod chopo kakae mar chopo e nyasi mar alam ne ringre ogai mar ODM Raila Odinga. Ka inyalo neno jotelo mopogore opogore bende medo chopo kakae mar mana chopo kendo chopo e nyasi mar mondo gigo oriti ne Raila. Adhi loso kod japiny machielo. Waneno odiochieng' manyoro jopiny ne owuok kar romgi mar chopo e alap ma Kasarani mar chopo e alap paw ndeke ma JKIA, kendo ne waneno tungni kod tulo. En ote mane minyalo kwayo johera mag Raila mabiro e alam ma kawuono? Okay, kuom nyinga Frederick Otieno, awuod Kisumu. Gima nadakwayo, asetiyo ka baba from 2012 kane katiyo tij baba kaka security. To gima dakwayo, nyoro naneno madongo. To yawuotu akwayou kendo akwayou gi muolo mondo wabeduru gi kwe, kik waketh tich, kik watim gik moko madongo. Erokamano uru. Erokamano, Joyce. An kod jatend migawo mar weche teko, achiel kuom jotelo machiegni kod ogai mar ODM Raila Odinga, ma bende osechopo e nyasi ma kawuono. Mheshimiwa, en ote mane minyalo kwayo jo Kenya mar chopo odiochieng' ma kawuono e nyasi mar alam ne ringre ogai mar ODM Raila Odinga? Gima duong' ahinya mokwongo en goyo mos makende ni familia mar jakom baba Raila Amolo Odinga kotelnegi kod mama Aida to gi jodala jaduong' Jaramogi Oginga Odinga duto. Gima anyalo kwayogi sani en ni mondo jodalawa wabeduru mana gi kwe mondo wakow jakom gi nyasi kendo gi nyadhi kaka jago mane ji oluoro e piny mar Kenya kod piny mangima. Erokamano ahinya. Kapok aweyi, jatelo, inyalo lero ni jopiny ere mich maduong' ma jo Kenya nyalo miyo Raila Odinga e kinde ni ma piny bende weche mag siasa bende nitiere tungni bende achiel kuom kinde, en mich mane ma jo Kenya nyalo miyo Raila? Mich maduong' ahinya ma jo Kenya nyalo miyo jakom Raila Amolo Odinga en bedo gi riwruok mar oganda. Ogendni duto te ma Kenya mondo wadhi mbele ka jo Kenya oriwore. To moloyo ahinya en jakom oweyowa ka yande oketowa e sirikal motelni kod President William Ruto. En mondo jodalawa mondo wabeduru e sirikal motegno mondo wakel weche mag dongruok ni jothurwa kod jo Kenya duto te. Erokamano ahinya. Joyce Maonje, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi, ma bende osechopo kakae e nyasi mar alam. Mana kaka aselero ni chenro dhi nyime, jopiny medo donjo kar rombgi mar chopo e alam ma kawuono mogik. Mae madhi bedo nyasi maduong' ne jodak ma Nairobi, kama ogai mar ODM Raila Odinga osebedo kagoyo siasa mare kuom thuolo mar higni 40 mokalo, kendo en kod mbi mokalo. Omiyo jopiny biro kar rombgi mar chopo e nyasi ma kamae kendo kama imiye luor mogik kendo keto chunye e lwet Nyasaye e safar mare mogik pacho kae. Kaka naselero, arita kwe bende oridi mar neno ni chenro duto odhi e yo mokwe mopogore kod odiochieng' manyoro, kendo pod wago tach kae. Wabiro dhi nyime kod miyou achiel kachiel chenro madhi nyime e alap ma Nyayo National Stadium, kaachiel kod fwaronu gigo duto matimore, jotelo mochopo, jopiny, kaachiel kod gigo duto matimore. Koro gikete mana kete e Ramogi TV, wabiro miyou gigo ka gidhiyo kendo ka gitimore. Joyce. Nainya Chris Owino ka intiere alap ma Nyayo National Stadium bore Nairobi kae, kama oganda makwar osechopo kanyo e chenro mano mar alam ne ringre moluor Raila Amolo Odinga, mang'eyo ni biro bedo kamolo kanyo e kinde ma entiere safar mare mogik e pacho kae. Chris, bed